oyawre ka en Kisumu kendo machiegni koro mondo mi wachak twak achiel kachiel mano ka entiere kaunti ma Kisumu mondo mi ikonwane ni un kaka joyalo, un kaka jodolo, kama ubete, mesa ma ubete, uneno ka piny dhi kanye, to twagni bende nyalore e kind Raila Odinga kod William Ruto kaluwore gi kama wantiere sani. Erokamano ahinya. An gima nyalo wacho en ni ang'e ni twak nyalore. Kaka wan jotich Nyasaye, Muma wacho e buk mar Isaya 1:18 ni suduru machiegni mondo watwagi. Koro Nyasaye luongo ji kata jok mosetimo richo wacho ni sud machiegni mondo wawinjre, watwagi, wawuo. Koro wan jotich Nyasaye gima wang'eyo kendo wan gi yie ni twak nyalore kendo onge chwanyruok manyalo bedo ma ji ok nyal winjore. Kata mane jok modak kamoro achiel ji chwanyore, kipenjo dhako gi dichuo modak kamoro achiel, ibiro nitie seche ma gichwanyore, nyithindo kod jonyuolgi nitie seche ma gichwanyore, lakini ji nyalo winjore. Koro gima nyalo wacho ni kata mana sani, kata be mani ji osechwanyore, Azimio gi Kenya Kwanza, to gima an go gadier ni okodeko, pod ginyalo bedo piny kendo ji winjore, nikech gima timore sani ni ok en gima ber ni ji dhi e ndara, jomoko tho, gige ji lal, ok en gima ber. Ekonomi ma sani be dhi marach kabisa. Koro gima adwa tiyo wacho niya, twak nyalore. Erokamano, wadhi maber Kisumu. Erokamano ahinya. Twak ka nyalore, gik mage ma ponono gimiye pek ahinya. To wacho kanyo ni en ang'o ma gidhi losi manyien mopogore gik moko madhi abiriyo mani kuonde wacho ni kweth siasa mar Kenya Kwanza kod Azimio bende nitiere godo kar kacha. Gimi pek gima chalo nade kapod an kuomi kanyo Bishop Dr. Daniel, inyalo mana konowa mana kamichope nyaka sani, gik mage ma ponono gimule twak makama ma un bende kaka jodolo de uher. Now, achiel kuom gimonego bedni